namba achiel to mano mae. An kawuono gimotimore ol Kalaucha nokomora kaka ji ne gore. To e gigo te nitiere gimoro achiel manomora. Party mar UDA noduogo accept noyombgi. Ne giyie bang' gigo mane gisetimo te to ne gigo badgi piny ni gi congratulate ng'amoyombo ni bwana erokamano ne watemo lakini in miyombo. Ka mago gik mwanyalo bedogo from the onset ka wachako twak, ka wachako chung'. Idhi chung' itimo kisera mari mar ombulu, kiwuoyo gi jopiny, iwinjori kodgi kendo ikonogi manifesto mari kaka idhi konyogi. Iwinjo to ing'eyo ni kopo ni ng'ane odhi gimiyo ng'ane ombulu magiyombi, tiyie tiwacho ni jothurwa watiuru gi ng'ane kanyakla mondo wadhiuru mbele. To gima kelo tulo mar ariyo en ojende magwa. Nitiere gik mutimo marach kidwa prove loyalty ne jatendi. Ok ochuno ni mondo ipam ng'ato kuma ji nitie, kata ichuo ng'ato gi gimoro kuma ji nitie mondo ang' jatendi one ni tiyo. Iwinjo? Mane gima hinyowa. Vijende gi samoro timo gimoro makata jatelo koore. Nyalo bedo ni vijende gi gitimo gigi ka ging'eyo kose gitimo kaluwore kod pesa matin mimiyogi. Nikech ojende matimo gigi thothne giwacho ni wan onge tich. Koro kose miya gimoro matin to chuna mar mondo atim. Ichuno gi kose gitimo atima kaluwore ni koro aonge option moro amora. Javid. Gima ng'eyo mokwongo nitiere michulo. To ng'eny gi ok chul. Iyudo ka ng'ato dhi mondo tim gimoro kong'e ni opponent mar jatende biro to dhi kacha. Iwinjo? To go opponent mar person B magipiem go cha mondo ang' ka ji duoko report to ji duoko report jatelo ni neno gima ne oyotimo ne ng'ane. Oyono chung' kodi kabisa. Oyono ng'ano nopingi, oyono chwade nogware gi pala marach. Koro yudo ni en opani kotimo kamano to bedo on the limelight kendo yudo credit mang'eny kokalore kuom jatende cha. Koro wan gima watemo jiwo. Ojende be onge tije. Koro vijende gin idol. Kowinjo kumoro ma jasiasa moro nitie, idwa security, giserwako sede mar otenge jatelo kimiwa security. Wan ng'ata momulo nyingino. Wabro bedo kwadilgo. Koro an adwaro kwayo sirikal mamalo kotele gi jatend migao mar arita mano Murkomen, waziri Murkomen gi PS Raymond Omolo. Sa oseromo mondo koro wabed kod twak makende gi ojende wa eyo makende. To twak onego bed niya, apart from empowerment mar ng'ane wagolo $6,000,000. Inyalo gol $6,000,000 tikete lwet MCA moro ni dhi mondi empower nyithindo ka, to MCA dhi miyogi $1,000,000 to modong' MCA lalgo. To kibedo gi nyithindo gi piny to identify ni to shida mane mukale, ang'o munyalo timo manyalo keti busy kaka in ng'ane. Ang'o minyalo timo e odiechiengi ma pile pile momiyo ka romb siasa oyudore tinyalo tamori mokidhi kucho. Mage discussions monego wabede. To mar ariyo, ojendewa king'e ni ok idwa buch ng'ane, Otieno ochung' e gweng'u to ok idwa buch Otieno, onge tiende mondo iwe dhi e buch Otieno nikech support Anyango. Iwinjo? Inyalo timo niya, iwe dhi kotieno tirito maru ka Anyango cha oluongo maru tidhi e maru. Apani mano yo makende mwanyalo bedo godo gi twak, nikech ka Kenya odhi e situation kata kwa gike level makoro kaka gwenge moko kaka iti nitieka to wan marach. Kik wa lose our nation because of things ma wanyalo solve. To joma cause chaos gi mokwongo kata mitiyo godo en rawere kaka wan. Koro onego wapenjire kaka rawere to kwa ketho Kenya ka to wadhi kanye. Mane penjo